jatend piny Kenya tich ariyo. Parnigi kinde ni ndinya Ramogi nitiere oganda manitiere duond bura mar ODM mabende pod nyiso ng'ur margi kaluwore kod duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Bende wakalo nyaka pinje maoko ka bende pod oluwo ni weche motenore kod tho mar Elizabeth mar ariyo mano ma piny mar Ingereza ma bende koro ik mare opangi tarik 19. Ramogi ne magi to kod mamoko ber kod wachakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji yiero nyaka samitimo yiero ining'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan bomas. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo koro wacho ni Raila Odinga ne owuondi gi ji ma otene kod ma oteno Uhuru Kenyatta kendo gikone ne ok oyudo kom mar tend piny Kenya. Tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Jatend piny Kenya moyier William Ruto singo duoko piny nengo mag mbolea ka osechamo muma mar apis. Oganda ne odhi nyime gi chiwo luor mogik ne ringre Malkia Elizabeth mar ariyo ma ringre ne owuok e parking ma Balmoral ka ne ene wuoth ma ochomo London kama ibiro ike tarik 19. Nagoro mogero kini machiegni mare yudo weche manyien adimba ber kod wachakruok nyaka giko kaka wasesingo ni mar wan gi mathoth ahinya moikoni. Tudi kod wela mondo machoka ari 3:6 no bende wantiere mbui Ramogi TV kanye Facebook minyalo weche gi achiel kachiel machiegni nyinga Lydia Okelo. Nyinga George Bati jaloko maru ilongo ni Elizabeth Otieno. Kora moga juang lita mapod ni e chunjo kanyo mag duond bura mar ODM e widuoko mar yiero mar tend piny Kenya ne onyiedhore. Tinende jotendo ODM ogolo ywak kawacho ni chalo mar Raila Odinga nondhoge gi jokanyo moko mag riwruok mar Azimio la Umoja. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo loso kawacho ni gisechich kata motelo ne yiero ni nitie ji mane wuondo Raila Odinga. Achung weche marwa Ken Mugamia waler mathoth. Bang lendo manyocha ogol kod IEBC, manyocha yango William Ruto kaka jatend piny moyier, ka bang'e to duoko chako luwe kowuok e doho maduong' mogik manyicha ne ochwe opuodho loch mar Ruto. Jo ODM ka otelne kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo koro golo ywak ni miriambo moko chalo manie Azimio la Umoja ka wacho ni ne gichich kata kapok obagi yiero. Dr. Guru moro to nyaka wawachi nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji yiero nyaka samitimo yiero ining'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan bomas. Giwuonde jakom nyaka dakika mogik okuodo ka to koro nyaka wuogi. Jotendo ODM ma oloso e kar chung'od bura mar Gem e ik mar nyamin jaod bura Elisha Odhiambo okoni jatend Kenya Uhuru Kenyatta nyocha ne siro Raila gi chunye duto makmana ni ji moko moluoro Raila to kod moko bende oluoro Uhuru Kenyatta owuon to nyocha ne wuondo gi awuonda. Wan kaka jo ODM koro nyaka watim gimiluongo ni reflection. Reflection ma nyaka watim en ni nyaka do away with psychophancy. There is some psychophancy moro ma too much ma is misleading. Gimutiende wacho cha. Nyaka wahakikisha ni psychophancy no watieko kendo joma nyojo se abrogate themselves. Nigire maging'eyo magara imigi pachi ni ana feel no nego watime kama to gin ging'eya ka gima nonyuol gi knowledge all knowing en Nyasaye ok en human being. Jogo ging'ere, we want to urge them ni gi create space mondo jomoko mane migi ideas to gidak kao kabe otemie nikech ng'en koro watimo gimiluongo reflection. Bende giseyo doho maduong' mogik mar Supreme kuom chane tiyo kod weche moko magiwacho ni ne nyiso achaya kancha ne golo ng'eto ewi bura mar kwedo yiero manyicha ne ochwal gi Raila Odinga. Jothurwa utiyo matek ugoyo ombulu 6 piece. Baba no hair everywhere. To jogi emotimo judgment marach. Language magitiyogo mokwongo kber. Hot air manade. I'm a linguist. Hot air manade minyalo use professionally. That is very colloquial. Okinyal tiyo gi language machal kamano. After Maraga, we'll have judges that can stand up in honor and with respect to the people of this land. Omiya an awacho ka onge luoro moro
And I'll repeat it and repeat it and repeat it wherever I go. Chief Justice Kome, you have brought shame to the judiciary by rendering a judgment that in the eyes of the people, the ordinary people of this land who fought for you, to make sure that a Chief Justice can have independence, you have brought shame to the people of the Republic of Kenya. Katika mano jotelo go pod okoni ok en giko ng'wech ni mar pod gin kod geno. Dr. Oburu Ginga kawacho ni kik sigu bedie riwruogno mar Azimio la Umoja gie kindeni. Wawe uru chako gimiluongo ni blame game, nwa chako wacho ni ng'ane rach, ng'ane nyoti mago waburo wacho bang'e. Sani wakudre uru mondo wariwre uru wabed uru gimoro achiel. Wawe uru chako wacho ni wagol ng'ane, wariemb ng'ane, watim ang'ono. Mago to bro betie mos tok ni sani nuchako mana gi wach mar riembo ji. Wan wadwa ni wariembo ji mondo wabed uru kanyachiel. An anyalo kono ne wan gi jakom kapok owuok odhi yweyo. To wacho ni beduru mos, obro duogo kendo obro miwa direction yo mwabro chimo. Kik thagu wang'e ni lit lakini maduong' ni piny gi geno ya wuot luo pod wantie. Donge koro makre kumra achiel koganda support luo. Gikone gijiwo tend counties mapacho ka ahinya to mago makaluo mondo mi oket maino e jiwo dongruok kaka geno makoro jopiny nigo. Gima ber en ni waloso pend chik makelonwa pesa makata gikwalowa kucho to pesa wa masiaye to biro lwet James Orengo. Emomiyo Jim gi William wan koro genowa koro ni mana kuombu siaya ka. Kae makoro nyaka watiye maber. Ken Muga, Ramogi TV. Manen gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya owuok tung' mosuo gi josiasa masani dar kawuok e Azimio la Umoja One Kenya kendo dhi e Kenya Kwanza. Oparanya owacho ni josiasa ma kamagi gin andhoke ma kendo hero mana gigo madonje igi. Motelo ne chamo muma mar jatend piny moyier William Ruto, manen gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya oseyo josiasa mag Azimio matito ng'wech kadonjo e riwruok mar Kenya Kwanza. Oparanya okoni piny Kenya en piny mar demokrasia kendo josiasa owinjo we bedo andhoke. Quite a number of members of Azimio going to Kenya Kwanza. This is very unfortunate, and if they are being enticed to move, this is an election fraud. We call it an election fraud because you cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Magitimore kinde ma jalup gavana ma Kakamega Ayub Sabula oyango ni odhi tiyo gi Ruto kata obiro ni nyocha ne oyiere bwo otiko mar ODM. Sabula okoni ne ochune mondo osir lwedo Azimio ka chunye owuon to ne nitiere e riwruok mar Kenya Kwanza. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, naeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie. Mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi kija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu. E kinde no gavana mama Machakos wa Vinyandeti oluo ni orito mana mondo Ruto chamuma mondo chak tiyo kode yanga. Wavinya wacho ni atamala 15 mitero ne counties okoromo loko ngima jopiny manyaka giti gi Ruto mondo giyudo lemo mawuok e piny owacho mamalo. Ka seneta mama Machakos Enokwambua owacho ni ng'at madwa donjo kuom oganda jowakamba nyaka kal mana kuom Kalonzo Musyoka. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja. Tukae na amani, tufanye kazi na rais Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika. Na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Ndio mimi nakutuma kwa heshima zote, ukifika huko kama ulikuwa umetumwa, waambie ripoti ilifika. Na Senator Wambua amerudisha message. Amesema barabara the only inlet ya kuongea na watu wetu ni kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Kunyiso ni josiasa nyaka chiw luor ne joma noyierogi kod gima nomiyo yiergi.
Jaod bura ma Suna West Peter Masara okoni josiasa nyaka were kod tim mar tiyo gi jopiny kaka ngas mar chopo dwachgi giwegi. Onyiso joluo mondo mi ochung' motegno kendo mongirore kaka gisebedo e kinde mokalo. We cannot lose our identity because we have lost presidency. We will remain to be the Luo. We will fight for our right, and we will not be a lesser being in this country simply because Raila is not the president of this republic. I want to tell all leaders who are elected, you should not auction your people. Your people voted you for specific party and for specific reasons. Before you cross over to another party, you need to come back and ask your people for the mandate if they accept for you to go. E kinde ni makoro piny owacho manyien donje telo, josiasa moko timo duto mar bede piny owacho manyien no koting'o nyaka jwang'o duond buche mane gichungo kendo miyo gitelo yiero matariko 9 dwe mar 8. Kwa dhi mbele nyakora mga jonja ten piny Kenya moyier William Ruto singo biro lando nengo manyien mar mbolea bang' kosechawo muma kaka jaten piny Kenya mar 5. Ruto nowuoyo e nyasi mar alama no yuore kaunti ma Meru kama nowacho ni ma en achiel kuom yore mag biro konyo duoko piny nengo chiemo e pacho ka. E nyasi manobagi alap mamaua manokelo kanyakla ute lamo mopogore opogore kar chung'od bura ma Gembe South e kaunti ma Meru. Jatend piny Kenya moyier William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mopogore opogore ma alwora mar God Kenya nogoero kamano ne jodak ma alwora no kuom sire e yiero mokalo. Achiel kuom agenda mag William Ruto campaigns mag laro kom ten piny Kenya ne en bero ngima jopur akoro singo duoko nengo mbolea piny koya siling 6,500 nyaka 2,500 kaka achiel kuom yorego mag bero sekta mar pur. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho. Kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Ruto singo ni ma eniyo mabiro neno ni nengo mogo dok piny kendo neno ni ngima ombekore ne oganda jo Kenya. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Mera and Mogoka, get us good markets, give us good money for it. Angalia majani chai yetu, get us good markets and good money. Because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwerigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Ruto bende osingo manyo chiro ni mwandu mag puothe kama oting'o miraa kendo kedo kod jogo matiyo marach gi jopur kakeyo kama ok gichuoe. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Yet Your Excellency is to assure you that the leadership from this region is solidly behind you tutakusaidia kwa kazi ya kusukuma maendeleo. We are available to you 24/7 na utegemee sisi ukijua ya kwamba uko na jeshi la kufanya kazi. William Ruto biro kao ten piny Kenya seche makoro piny Kenya ni kod gope bura moya e pinje maoko. Osingo duoko piny ndhadho mag gope pachoka kotiyo kod riekni makene bengi mar piny ngima mondo piny Kenya yud hola e bengi no kar kao hola kuom pinje maoko mabiro kod chudo mamalo. I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes. Tuak Ruto ne chal ka gima nyiso ni nitiere jotelo moseiki ne tie sektas mopogore opogore makoro rito mana chamo muma bang' jatend piny Kenya moyier chamo muma chieng' tich ariyo. Nyakwa Ramogi, jatend piny moyier marito chamo muma William Ruto wuoyo kowacho ni tich ariyo ko tieko ting'o muma mobolo piny. To en kodgi. En kodgi.
Anyalo paro ka japuonj moro kosemiyo penj to obiro gi wi kalam. Koro bang' ka jatend piny moyiero iwe keto muma piny ok ang'e ni udhi ting'o ang'o mobidhi ng'wenyo godo lemb. Koro nyaka koro ji obeda kicha nikech kik yudri komarach. Headmaster osedonjo. Wadhi nyime nyakoro Ramogi. Ikruok ne nyasi mar sidho jatend piny Kenya moyier William Ruto koro chopo atamalo 90 e alap ma Kasarani. Jopiny machano yore nyasi ma tich ariyo no bende koro ikwayo mondo giyud kombe e alap no. Edwin Okoth ne nitiere Kasarani kendo miyo waler mathoth. E alap ma Kasarani chieng' Jumapil. Ikruok timore koni gi koni. Iluoko konde duto kendo ipedho pap kama jatend piny moyier William Ruto biro chamo muma chieng' tich ariyo. Kombe osechan kendo ka opogore kod gedo matin ma pod iriwe chumbe gi bepe koni gi koni. Gimoro amora chiegni ikore. Jakom mar aput machano nyasi mar lokruok e tend piny Kenya matimore juma manyien no Joseph Kinyua wacho ni ikruok osechopo atamalo 90. I would like to assure Kenyans that everything has been done properly, and whatever is remaining, we believe by the end of today, we will have accomplished so that by tomorrow, even if there is any small commas, those will be things that we can be able to clean in the morning and ready for 13th. I assure you, we are 90%. What is remaining is very minimal, and we believe everything will be on schedule. Kinyua bende wacho ni jopiny machano yuoro nyasi no nyaka tem mondo chop chon, ka kamano to gibiro bet oko kama ibiro manynegi kaka ginyalo luwo chenro no achiel kachiel. People are required to arrive very early. By 8, people should have arrived because, you know, the function itself seated, because the function itself will start at 10. And to enable and ensure everything moves as per the schedule, you know, constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Jower mabiro moro ji chieng' tich ariyo bende timo rako kendo gitemo mondo gimoro amora odhi makare. Nyasi no igeno ni biro bet kod welo mawuok e pinje mopogore opogore kendo joting' ndai mag jotelogo bende ne ofwar kaka nyasi biro ringo. Ne moko kuom jopiny mano biro go wengegi geno ni malo. Rais wetu mtarajiwa alitupromise ya kwamba bei ya mafuta itashuka pamoja na bidhaa vya vyakula vitashuka bei. So kama tarehe 13 ndio atakula kiapo na tarehe 14 ndio wanasoma bei ya mafuta. Nina imani ya kwamba atapunguza hiyo bei. Hata mimi nilikuwa nataka niende Jumanne, lakini itabidi nisafiri kwenda nyumbani Jumatano kwa sababu president atashusha bei. Nina matarajio makubwa ya mafuta kuzudi nisafiri na hata shilingi 800 mpaka Kuria. Hema mantiere bada makora chichni ema jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto bro chame muma chieng' tich ariyo. Jochan chenro maka wacho ni gimoro amora oseket makare kendo dhano idwaro nopong' kae moloyo nyasi moro amora mosetimore machalo gi ma e higni mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koramga jonka pod wan mana ikruok ne chama mar William Ruto. Jatend piny Amerika Joe Biden noyiero kweth mar pinyno mabiro chope nyasi mar sidho jatend piny Kenya moyier William Ruto chieng' tich ariyo. Elisi ma ochiw gi tend Amerika oyango ni Meg Whitman ma en jambetre mar pinyno e pachoka dhi bedo achiel kuom welo ma dhi yuoro e nyasi mar sidho Ruto. Idhi tene kod Colin Alred ma en apisa ma yore lobo ma Texas, Catherine Mary Fee ma en jalup jagoro mar Amerika e weche mamula Afrika kanyakla koda Monde Moyangwa ma en jalup jatend loch machung'ne pinje Afrika. Ikruok dhi nyime ne nyasi no ma ichano bage e alapa ma Moi International Sports Center Kasarani odiechieng' ma tich ariyo. Koro mongi wadhi nyaka koro e piny mar Ingereza. Chenro mar ik mar mosenindo malkia mar Ingereza Queen Elizabeth II dhi nyime. Ringre malkia ne osegole par kingi ma Balmoral ka olu kode apaya magikone dhi chwale nyaka e boma ma London ne ik mare madhi timre tarik 19 dweni.
Bang' tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, ma jomariek dendo ni ruombruok piny mar olalo mar piny Ingeresa tich ang'wen, oganda buora ne ochung' e bath apaya e piny Ingeresa mar chiwo luor ne ringre malkia ma pinyno Queen Elizabeth mar ariyo e kinde ma ringrene nowuok Balmoral ka orieyo Edinburgh. E wuoth mane okawo seche 6, ringre malkia Elizabeth ne okalo Aberdeen kod Dundee kane ochung' nyadidek mondo jotelo kod jopiny omiye luor mogik. Magi timore kinde ma wuode Charles nyosidhi kaka kingi mar piny Ingeresa e nyasi ma nyotim e boma ma London. 3 cheers for King Charles. Hip hip. Kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, par kingi mar piny Ingeresa kod piny owacho makono osegolo lai kaka ibiro tim chenro motelo ne ik mare tarik 19 dweni mar 9. Wuok tich tarik 12 dwe mar 9. King Charles III, ma en Charles mar adek mobedo kingi e ligendre mar joka kingi e piny Ingeresa, biro timo limbe Westminster, kama jood bura duto mag pinyno biro ywore kendo bage romo mar timo mos ne joka kingi kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo. Godhiambo, ringre malkia ibiro ter nyaka St. Giles Cathedral ka otene kod joka kingi. Ringre malkia bende biro nindo kanyo ka jopiny timone arita. Tich ariyo tarik 13, nyar malkia ma nyinge Anne biro wuok gi ringre malkia Giles Cathedral nyaka e paw ndeke ma Edinburgh ka itere gi ndege nyaka Raf Northolt. Ndege moting'o ringre malkia igeno ni biro donjo London kowuok Scotland nyiriri machuok kapok oromo saa 1 mar odhiambo. Bang'e ibiro tere nyaka e par kingi ma Buckingham ka lam ibiro bagi e kanisa mar St. Anne's Cathedral. Tich adek tarik 14, ringre malkia ibiro gol Buckingham koting'e gi nyamburko moyiedhi midendo ni gun carriage ka itere Westminster bang' saa 8 mar odiechieng'. Jolweny biro pangore bathe koni gi koni ka ikowi gi farese mag loch. Jopiny biro yudo thuolo mar neno kaka ikowo ringre malkia e wuoth mabiro kawo dakika 40. E Westminster ibiro ket sanduk moting'o ringre malkia kamoyiedhi. Eka ibiro ket kondo mar joka kingi e wi sandugno ka jolweny 4 ma jorit biro bedo e kona duto mag sanduk karite kuom seche 24 odiechieng'. Jadolo mar Canterbury, Justin Welby, biro tayo mesa machuok ma ibiro yworie kod King Charles mar adek. Tich ang'wen tarik 15, ringre malkia Elizabeth mar ariyo ibiro piel e yor nyadhi ma iluongo gi dhongere ni lying in state e od Westminster kama obiro bede kuom ndalo 4 motelo ne ik mare. Kuom ndalo 4 go magin tarik 15, tarik 16, tarik 17 kod tarik 18, jopiny biro neno ringre malkia kendo chiwo luor margi mogik. Okinyi ma tarik 19, ringre malkia ibiro gol ka itero nyaka Westminster Abbey kama bang'e ibiro tere Wellington Ark eka obiro chwe nyaka Windsor. Nyamburko moyiedhi bang'e biro kawo ringre malkia ka itere St. George's Chapel kama ibiro time nyasi mogik. Yes, Lydia. But ingene ma lungo ni malkia nobedo malkia kata nobedo joni queen higni 25 ka wuode to koro dhi kawo komno higa mar ka en je higa 74. Tire ng'ato nowacho wach moro ni nitie otas kata script mondik ne ng'ato ka ng'ato kendo gipogore. Koro ka di temo pimo mar kingi gi mar queen tinyago kwano mok donji. Ing'eni king'iyo pinje mathoth manota kod Ingeresa e ndalo loch jowagunda, Queen Elizabeth mar ariyo ni oneno loch mang'eny ahinya mag jowagunda e pinje mag Afrika kaachiel kod kaka pinje mag Afrika ne yudo loch kowuok e lwet jowagunda. En gi sigana mar ariyo to gima bende waneno ni kata bed ni en gigni mang'eny 96 ok higni matin to pod waneno ka Queen kata malkia mar piny Ingeresa mar ariyo ni onindo ka pod en gi lekene pod onyalo buonjo gol nyaka gol. Koro mgajua ng'en ik manyadhi ma bende wasingo menyo ni Ramogi TV. Omedo sudo nyime nyaka Ramogi e kinde ma piny ngima pod chwalo otege mag kuyo bang' tho mar malkia Elizabeth mar ariyo. Benson Njege, achiel kuom jodongo mane okedo e loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda, bende koro yudo rapar kowuok kuom tigo mane malkia Elizabeth ne omiye kapok piny Kenya ne yudo loch higa mar 1963. Sigan Benson ileronwa kod reporter marwa Judith Omondi. Karo nyangwe gweng' ma Kang'aru, wuoth terowa nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege en achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya
koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni en owuon ne oneno Malkia Elizabeth mar ariyo, kendo ne gichalo mana mbese. Miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo en gino ma omule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa, na ni kama walikarangu kwa sababu mimi nimemupita na miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarangu, na mimi namujua ni msichana alikuwa mzuri sana. Pale ya kwanza nilimujua akiwa msichana. E thuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya, ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma ne omiyo yudo mich koa kuom Malkia Elizabeth mar ariyo. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Mau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutupa uhuru. Akamwambia anibe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengenezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth mar ariyo kodok Ulaya ywago wuon mare ema ne jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda tich ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngeja hapa kuoa, ngaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth mar ariyo ne dugo kinde ka kinde, higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest, ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George manen kingi mar 6. Wakati alikwenda kaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulikuwa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho. Alikuwa akiitwa King George, na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth mar ariyo ne owito ngimane tich ang'wen mokalo, kendo kare okaw kod wuode makayo mano King Charles III. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa Ramogi ntula bende wakawe yweyo kata kamano eneno kanyo siganda Benson. Yes. Njege. Iwinjo ka podo wacho ni alikuwa msichana. Iwacho gani ongeti? Pode no paro ndalo mane en msichana. Oparo nyako mar Malkia kaka ne pode ni nyako matin ikinde mane gibiro gi wuon gi King George mar 6. Kendo wacho ni ka ong'iye mos neno ka en mbasne. Idwa bedo mbese. Kala kamano en king'iyo jaduong' Njege to en gi no wacho ni Malkia ni nigi lekene duto. Jaduong' Njege to koro moke mage moko adek mamalo oselwaro kangeni ma nyalo bedo nikech muodo ndelo koso yoro wedago. Lydia, dipo ni ma nyalo bedo muodo. Kamano to wang'eyo ni ote mamoko ma wuoro no akanya koro mogi e weche manyien odhiambo ma kawuono. Ing'iso ni to mage mineno kosemaki kata mineno ka bende mamedo kelo ni odhiambo ni mamako pachi. Bati gi Lydia maja kosegi ochieng'. Ayie go buru Odinga kuom weche mage wacho kik ji chaka ng'wenyore sani. Jorit monde matin mondo ng'e kaka inyalo pango ot mano pach ochieng' jakosege kaloso kodwa kae. Sauke mar Osiri bende wacho ni noweyo makare kendo weche manyien biro no makare kendo yo maler kokalo e Ramogi TV. Okela Luoch majakiranda wacho ni dadi kula yie ni mago gin mbese kaka neno. Wach Benson no kadwe wuoyo mang'eny. Kora mogero kama ni kete kaira mogitiwa no kanyo Pastor George Koya Rodi Kopany wacho kanyo no kete mana kaira Ramogi TV kachiel gi mano Madam Vida Marudi Primary aneno kanyo Guda ka Yesu wacho ni kawuono oneno keto wang'e wang' jowi bang' kinde mathoth. Nyocha an gi rem maduong' mar heartbreak
kotenre kod weche go mag yiero kata kamano wacho ni nono ka koro chango. To wacho na mos ne jagot Kalafuare. Akaw mos Wood Melkio, in bende kama intiere no akaw mos kineno Ramogi TV. Aneno bende kanyo Queen Tabudi wacho kanyo ni sigand Malkia no mit manade, kendo wacho kanyo ni oketo mana wang'e Ramogi TV ka entie Rapedhi Bongo Girls, mano kanyo mwalimu teacher. Ka bende batiana no kanyo ka Pastor Ken Sindala bende wacho kanyo ni okwayo jokanyanam mondo ji olingalinga to Nyasaye jang'wono ong'eyo wa kendo kone ji otieno makare. Nyako Ramogi, wan gi mathoth podi kik idhi mabor ni mar kae odwa kama wagoye mbaka wa kendo watime duto manyalo kelo lokruok kaka oganda omiyo en mana kete Ramogi TV wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mkona paka network huko. Airtel 4G my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Experience our expanded 4G network. It's better, faster everywhere. Get an Airtel line today. Airtel, the most affordable network. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'ero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV koro twaseto ni mago motimore e koro gwenge kate counties mopogore opogore ma pacho ka wachao kod county ma Nairobi kama governor ma county ma Nairobi Johnson Sakaja notimo limbe ma apoya hospital Mama Malusi. Sakaja Ramogi midhiero ma jotuo kadho e osiptal no koriwo koda ka mine matiyo go tanda chiel ka gidhi konyore. Bende noyudo ka thoth lakteche onge nochune golo chik ne nurses mondo miyo kony miyo manorikore yudo tanda kata mana bang' nyuol. First of all, on behalf of the government of Nairobi, I want to apologize to the people of Nairobi. I think we've not been serving you well. There's a lot that is left to be desired here. We are finding mothers sharing beds after giving birth. There's a lady we found who had just given birth and she's sitting on a bench. We're out of capacity here. There's need for expansion and need for our other facilities to be working. There are those who've been discharged and are not able to go.
I have ordered that they all be released from the hospital. That they all go, we'll get the account of how many there are, I will pay for them. Kawadhi Kisii ni gavana mar kaunti ma Kisii omedo goyo peksen jotij piny owacho mar kaunti no kaka wuono ne odonje sekta ma ochung' ne solo osuru. Wachre ni omenda mag jopiny malo milion 7 lal bang' dwe ka dwe. Gino manochuno jotij kaunti no chwalo oboke mag somo mapuodhogi e apisi mag mago. Ripota marwa Crispin Otieno lero no mathoth. E odiechieng' machielo kendo, Gavana ma Kisii Simba Arati ne odhi nyime gi apedha mar nono jotije duto manie bad migawo mar choko osuru e kaunti ma Kisii. Chenro ma otimo mar kolo oko jotije mabandia kendo dino rode mag mibadhi. Jotije mathoth ne ochopo e alap mag Gusii ka nigi achiedh nade kendo giting'o oboke mag tich kod manyiso lony mag-gi e yor somo. Wewe ni umepeana hiyo barua sio? Ndio. Wewe ndio ulipeana hii. Barua zote za promotion na employment zote ni za board. Ni wewe. Apedha no ema Simba Arati wacho ni ne osemiyo yudo rode moko ma omenda mag jopiny ronygo kendo kelo lal mar siling milion 7 dwe ka dwe. Kama ningekuwa mtu chini, watu wangekula kiboko. Lakini sasa nitafuata sheria. Wameweka vijana wanatusi sisi kwa mitandao. Watu waendelee kutusi sisi. Nitafanya hii kazi mpaka wao wenyewe watakubali kwamba ile ujinga walikuwa nao. Arati bende owacho ni ji manyocha oyudo barupe mag tich pod nyalo wito tijegi ni mar kaunti sani ni matek nikech omenda ma ichulo jotich omedore mochopo atamalo 58 ka chik to dwaro ni omenda mag osara kik kadhi atamalo 35 mar budget. Basically, what we are doing is that we have realized so many people are employed here because they know either here, they know chief officers. Those are the criteria of being many people. Yes, we have a section which has papers working in. But even for those ones who have papers, they have been sidelined, most of those ones who have experience. Therefore, what happens is all institutions, structures, they are dead. Jodito mag bede migepe e piny owacho ma Kisii bende noyudore kama tek e apedha no. Do you think this county really high ama imekufa? Is it dead or is alive? Or we want to resuscitate it? We are trying to resuscitate it. Motelo, apedha machielo nyocha otimore e sekta mar wuoth kendo jotije 860 mabandia ne ofwenyore. Jotije manie sekta mar thieth kod pi bende koro ikore ni mar gin bende idhi chak non-gi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kwaya gwengo ma Kisii nyakoro mga jwang' wadhi nyaka Kisumu kama jopiny modak e gweng' mar Arieda Kalo mayudre kaunti ma Kisumu odak gi luoro mokalo kaluwore gi chal marach mar alworagi. Yangore ni sienyruok mar geng aora Kibosto kod chenro mag kunyo kuoyo koro medo weyo bugni ma keyo kata makelo luoro ne ngima. Jafo marwa James Okoth notimo limbe gweng'no kendo omiyo walere wi chal mar alworano. Lando uko ngima dhi mbele kendo kirango gi chien to jodak nigi alwora maber ka yore wuoth bende nenore kanitie. Kata kamano jodak e gweng' mar Arieda Kalo mayudore e Lando uko to nigi ywak. Aura ni susore dugneno kubiro mane problem mwaneno disadvantage ma wan koka. Sienyruok mar aora Kibos osekelo bugni mabwogo gima jodak ka koro luoro nitie ni bugo nyalo biro daro gi e miechgi. Kalo ka wan gi chandruok mang'eny moloyo to mar Aochwani. Aochwani en aora mosekao ndalo mang'eny konego nyaka nyithindo, onego nyaka ji to wasewuoye mondo mikonywa kaka inyalo kata mana gere mondo mi oring maber. Kiko muk puothe wa rumo kadhi ya aora kuno. Osabedo ka komuko lo kobiro diriti chuno nyaka idar. Koro kuonde ma wantiere gi iyudo ka koro kidak e tie aora lo ocham lo malo dong matin. Kalure gi moko kuom jodak, kunyo mar kuoyo e aora Kibos osekelo midhiero mathoth kendo kidek jimbo sienyruok makamano. Migole tie aora ni omiyo susruok mar aora ni medore kabisa. To mano bosa chandowa area moko. Yuni kuonde moko jok moko golo kuoyo e tie aora
koro mano sabedo ka chamo be chaka ora medo erosion ni medore kabisa. Gini ne obare abara ni gimoro mathin. To sani ne genge ma kono ni kocha chane ni mita karibu adi. Osusore asusa kamano kodhi adhi kamano. To nyithiwa bende ka golo kuoyo to golo kuoyo magonya kandaki. Kora ndaki ni kagisagoyo ka gibiro kate odi. Chuno sama ora mukore cha. Lobcha mukore to chomo odi. Aora ni osegole kuoyo manyaka ne chak gole kuoyo to sienyore to wadak e dha aora. Koro wan gi luoro mang'eny nikech wakia no nyalo sienyore ma ogige tie ot kuma wadake. Ere kaka inyalo geng' midhiero makama? Shida ma ora ni kelo yawa kik dage tie pi. Gidar e tie pi gino gidhi e lope mantie to ka gionge lo to sirkal mondo konygi. Ang'o mondo ananene lecture mari chiefs and the assistants. They don't put this thing or giketo gini mapek. O giketo chik motegno ni rawere kik onego kuoyo e ginga aora. Sienyruok mar aora madho Kibos en mana achiel kuom midhiero ma jogweng' mar Redakalo kadhe. Arufu marach mikelo gi taka kaachiel gi luoro mar gamo tuoche motenore gi taka gin moko kuom midhiero motamo jodak mag Redakalo ratichgi mar dak e kor lwasi makare. Sani dhi mana saa 7 pok amadho chai nikech ang'o? Taka duma kiwuka kata ni golo chai oko ni dwa metho ti maembe ni mos. Ok madhre. Mar ariyo, taka okie an gi sikul gi taka wan gi moro achiel. Wakiewo magi mopogo en mana ndara. Taka ni dhi nyithi sikul. Sana nyithi jo nasari wuok e skul to dhi tuge taka. Mago to weche mage. Taka nigi chupni maricho manyalo ng'ado nyithindo. Mar ariyo, taka lilo gweng'. To kanisa be wan go ka. Walemo to arufu duma kata ok watiek lemo nikech ang'o? Nikech taka. To bende nyithindo gi thoth gitindo ok bi skul mang'eny ahinya nikech moko yudo ko bedo affected gi chicken pox. Koro kwang'e ni kata gige makelo gi kwang'eyo. To arufu ka wan e kanisa ka jowadwa kata ka koth ochwe ok digomb bet. En arufu mapok odwaro yudi nikech wadak machiegni gi kae, wadak machiegni. To gini hinyowa, moloyo to ohinyowa kabisa kuom tik mare mukelono nikech gik moting'o gik mowakia to nyithindo yorre kuro gi kata gitien gi nono moko mo hospital mokel kata gimoro nyalo chwo nyathi nyalo kelo ne chandruok kabisa. Omiyo wan to taka ni jowadwa kaka jo kanisa to hinyowa. To gino wuogi e gweng' ni makiani guogi moko Alego to kiani moko Ugenya to gini en padundo to kanyo ni matindo ji nwang'e chiemo. Kisekawo nangi luoko tidogi uso gi jomoko. Kisekawo sugria luoko tidogi uso gi jomoko. Kanye matindo ginwang'o kar chiemo. Kendo gino bende gima lich wanto olowa gi tik. Kwayo gi en sirikal okonywa wach taka ni oolowa garufu. Okelo nyaka tuo, nyaka iyewa kayewa, nyithindo dendgi otimo gwonyo. Kasto koka en e tie yo. An aywak ni sirikal okonywa wach taka ni kadipo ni gine mane giyie mondo gikelnwa taka i gweng'. Nyithindo hinyore nyaka nyithi sikul. Koro mane kwayowa kaka kanisa mar ELCK mar Redakalo ng'i kaka itimo wach taka no. Kaber to nego beni koro chunge kikele to mano sekelgo be kaber to nego om. Alwora makare kama oting'o muya miyweyo, yot e yore mag wuoth kod ngima makare gin moko kuom mise mag dongruok ma jodak mag alwora motenore gi aora Kibos kwayo sirikal mar tend kaunti ma Kisumu kaachiel gi mano mamalo kaka achiel kuom yore mag neno ni giyudo ratichgi e weche motenore gi alwora. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi thoth alwora nyalo poko onjaore ahinya to kwe kata taka man Kisumu. Nitie gwenge ma kata mana chopi mikonyruoke yudo ka nok. Kendo gin weche mowinjo bed ni telo ahinya mag telo mag counties ng'iyo. Gilos miluongo ni department mar alwora. Kata mana kidieny moro mang'iyo weche go mag alwora moro ne ni oganda wa ok yudo tuoche mabiro koya kuom alwora ma ok beyo. Nyakora Ramogi kata bedo ni en ting piny owacho to in bende kaka dhano modak alwora bende in nyaka ni rito alwora mari. Jok ma odak kuonde ma onge kuonde miwito taka manyalo diro gik moko machiegni kuonde ma ji odak ng'eni in iwuon
in jalo makoro hinyo ngima ng'at machielo. Omiyo waritre uru ka bende piny owacho koro nyaka wang'i kaka giketo bede migepe motegno mabiro rito alwora magwa. Neno ka joraero wacho ni ok lamre to ok chamre. Koro onge gimo ginyalo timo. Chako ni tim gimoro kata kamano muya mawuok e alwora ok konya ahinya. Nitie wach mara wacho ni otamo ji e chiemb ringruok gi chiemb chuny. Dwaro ni dhi mar chuny tami. Mar ringruok koni be kiduoge ochako tami nyako Ramogi en wach matek ahinya. Omiyo nyaka koro piny owacho donjre wach ni wadhi ane gwenge ma Malindi ka owuok e gwenge ma Kisumu. Familia moro e gwenge mag Malindi e kaunti ma Kilifi ni kod midhiero bang' nyargi manoyangi kaka Janet Ngowa to e piny mar Saudi Arabia kendo ringre osebed komake pinyno kuom dweche maloyo 6. Familia no kotelne gi min nyano Damat Sofa wacho ni nyargi no dhi e piny Saudi Arabia dwe mar adek higane manyo tich. Eka bang'e ne giyudo barua koya e kambi manotere pinyno kanyiso gi wach thone dwe mar 8 higane. Familia no koro kwayo piny owacho mondo mi okonygi kelo ringre nyargi no dala. Matimore seche bende familia mokadek bende ogo tach alap mandeki mar Kilifi ka girito ringre nyigi mabende wachore ni nowito ngimagi e gwenge mag Saudi Arabia. Kwa jamii hata kuongea na watoto wake mahali kule. Kufikia sahi hatujui yeye aliajiriwa ama hakuajiriwa. Na baada ya wiki 2 tulipouliza je alifika salama, jibu tuliloambiwa yeye alipatwa na wenda wazimu. Na alipotoka hupo alikuwa hana wenda wazimu wala hakugua ugonjwa wowote. Tumengojea kutokea mwezi wa 3 mpaka sahi ni mwezi wa 9 hakuna majibu yoyote. Kila tukifuatilizia tunasukumwa huku na huku mpaka juzi akatumana kwamba watu waende Nairobi wende wakampokee. Walipofika Nairobi kwa kweli hawakuweza kumpata. Alipopigiwa simu wakasema ya kwamba hiyo ndege ilikuwa imemsahau kule ugaibuni. Sawa, alikuwa amesauliwa kule ugaibuni. Sawa, ni sawa, basi tunangojea ni akuje. Mpaka leo tukiuliza tunasukuma huku na huku, haijulikani kule ni mzima ama aliajiriwa, na bado hajatuma hata pesa kufikia wakati huo mpaka sahihi. Tena akapiga simu tena agent akasema kwamba basi dada yetu amefariki. Ndiyo, dada yetu amefariki, sasa tutampata vipi? Hakuna mwelekeo wowote tangu wakati huo mpaka sahihi. Naomba kwa serikali ingie kati kwangu, mimi ninataka yule mtoto wangu nimwone huku alikufa alikomoyo, ninataka mtoto wangu nimwone. Serikali ninamomba muniletee mtoto wangu. Jokanye sekta mar somo sub county Masuna West ojiwo jonyuol mondo ter nyithindgi manyiri mondo some skunde ma jopuonjre dakie kaka yo mar geng'o midhiero mar iye ma oyu mahinyo ngima nyithindo machal kamano. Kimi waler nyako Ramogi kod jafwambo marwa Jojuma. Mako iye momondo pod en midhiero e kaunti ni ma Migori. Lipot mawuok kuom migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom iye duto ma imako e kaunti ni atamalo 20.9 gin magoeko mag rawere ma gitin ne 18. E yor kedo kod mako iye momondogi, migepe mopogore opogore to ahinya mano mar thieth koro osebiro kadhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero ni. Jokanye sekta no mar somo e gwego mag Suna West be koro kowe oko kabene nyaka sani koro gitiyo kod yorego mag somo kaka yo achiel mar kedo kod midhiero ni. The boarding facility has assisted the girls because they are able to stay in school without the many challenges that face the girls when they are in the day come, day go back schools. Ni yudo ka nyithinda uchiel nigi kendo yudo iwacho ni gichwanyo to mano ne bet nikech ne days wacho ni nyithindo go nitie seche mwatimo ne gimlong counseling watemo wuoyo kodgi kaka teacher beach nitie puonj mimiyo gi kaka gisiro chenro no mar bedo kod sikunde ma jopuonje manyiri odake kaka yo achiel mar kedo kod mako iye momondo e kind rawere. Kethruok bedo maduong' ahinya e kind sikul gi dala e sama nyathi dok dala godhiambo ko biro gokinyi. Mano miyo nyithindo thuolo mar tudore gi anyanya gi nyithindo ma jongware. Gima kelo ma ahinya en sani vijende mowe skul modonje pikipiki ginwang'o thuolo mar ting'o nyithindo ka gimiyo gi lift mok chul. Koro miyo nyithindo thuolo mar mako iye. Koro ka sirikal nyalo ketho wach mar day school mar nyiri to girls school bedo mar boarding, surely I promise you onge school nyathi school manyalo gamo remo. Waneno great changes nikech koro wan gi girls schools, wan gi Bishop Masaga girls, wan gi Nyagubo girls, wan kod gi
Wega gas, one called Ragana gas. In fact, these are the changes mwaneno katimore mak miyo koro nyaka wadok back to our own places kaka jonyuol. Jonyuol bende komachielo dwaro mondo koro sikunde oket yore makare mar puonjo rawere e yorego mag ritruok ke wechego mag hocho bende koro migi. Wach mar puonjo nyithindo kuom early sexuality en gima ber kendo mane omiyo sani skundwa osedok chien ahinya e nwang'o nyithindo ma osegamo ich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro Ramogi wadhi nyime koro wadonjo weche motende gi weche mag ohala. Derepe mag loche mating'o sigo machopo wuodhe maboyo e kind tong' mar piny Kenya kod Uganda okwayo piny owacho mondo omi omigi resruok e midhiero mar dhungruok ma pod otimo tama. Derepego ywak ni nyaka sani dhugruok mag loche kod nyamburko mamoko oselak mahawo mana kilomita 20 kowuok e gweng' ma Kimaiti, kaunti ma Bungoma nyaka tong' mar Malaba. Giywago lal maduong' ma giseyudo kendo kwayo duol mar solo osuru e pacho ka KRA mondo omi olos chenro mong'ith mar goyo peksen osike kendo loso masinde goyo peksen miluongo ni scanners mabiro konyo e gonyo loche e yo mar aruya ka gichopo e kuonde pimo manitiere tong' mag pinje ariyogo. Kitu tunaomba serikali tu ni overlapping imezidi. Sio ni kujangiwa na pesa askari ama revenue ni wachangia. Jam si ni watokea retu. Kule Malaba ni Malaba maana yana clearance ndio shida. Inaenda pole pole. Alafu wakati mwingine hiyo sensa ya kule Uganda inaweza kama hadi kakataa. Hiyo ndio shida tuko nayo hapo Kenya. Ni kwa hii jam ya Malaba hapo. Mwanzo dereva hatambuliki na hana mtetezi. Manake kama saa hizi jamu tumeingia jana jioni na tutajua ile shida, manake naona magari navuka lakini mengine hayapangi foreni. Lakini sisi wenye kupanga foreni hapa saa hizi hapa kuvuka tutavuka kule ngambo ile muda wa saa 2 jioni mahali tuko hapo saa hizi. Sasa shida ya dereva sijui mbona shida iko wapi. Manake dereva ndiye ambaye anachangia uchumi pakubwa katika taifa hili. Sababu kila kitu, hata sahani yoyote ya chakula inaenda kwa meza, hata kwa hawa viongozi ni dereva. Kwa hii serikali mpya inaweza kuwa shida kama hii tatuliwa, sisi tuwe tulikuja hapa tunakuja na kufuka. Hiyo ndio inaweza kuwa raha yetu. Mimi ningependa kuomba hii serikali yetu mpya iangalie madereva, recognize madereva, kwa sababu madereva ndio wanaleta uchumi Kenya. Hao ndio wanastahili security, hao ndio wanastahili kila kitu. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikire. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Na Kaudishel. Nitumie na Airtel Money. Send money for free on Airtel to Airtel. Dial *334#. Make Chabuo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Machiegni nyakora mogo jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Tim sikund sekondar ma Highway nokelo buok maduong' e tuke mag sikunde madhi nyime e kaunti ma Nakuru bang' loyo tim mar Kisumu Day gonde 4-2 kokalo e opicha choma e tielo mar nus finals. Tugono norumo amodhi 1-1 bang' jotugo Humphrey Aroko kod Veron Okeo loyo ne timbegi. E tugo machielo mar nus finals, tim sekondar mar Ebwali mawuok e kaunti ma Vihiga noloyo Kabarnet gola 1-0 e kidieny mar Wakeini. Tim mar Yeta noloyo Itigo gonda 6-0 ka koro gibiro rakore kod sikund sekondar ma Dagoretti North mane oloyo sikund sekondar ma Mwira e news finals machielo. Tuke mag handball no dhi nyime odira ka klab mar Nairobi Water manyaka sani nitiere thuolo mokwongo e chung mar klepe noloyo klab mar Ulinzi Sharks gonde 31-27. Tugono nobedo ma otedore bang' klab mar Nairobi Water ka oloch points 18-17 kapok jotugo dhi e yweyo. Gladys Otilo nobedo jotugo ma sulwe e kind timbe ariyogi bang' loyo gonde 11 ne time mar Nairobi Water. Brenda Riviza noloyo gonde 7 ne tim mar Ulinzi ka jotugo Karen Lutengenya gi Francia Makasia noloyo gonde 8-8. Tugo machielo mag Wakeini club mar JKUAT nong'iel gi bang' club mar NCC koso chopo e alap ka club mar Kenyatta University noloyo New Hope gonde 42-7. Kidieny mar yowuoyi club mar KU noloyo Thika gonde 34-29 ka JKUAT noloyo City gonde 33-16. Tuke mag okapu e lig maduong' ma pacho ka bende no dhi nyime ka e alap mama Kande Hall kaunti ma Mombasa. Tim mar Kenya Ports Authority nobedo kod tugo makare bang' jotukgi ma yowuoyi koda nyidendi yudo loch. Nyidendi mag KPA noloyo tim mar Zetek points 64-54 ka yowuoyi ma KPA nogoyo Zetek Titans points 71-44. Buore Nairobi, tim mar Nairobi Airbase nogoyo matek ne tim mar Mustang bang' kayogi points 83-59 e alap manyayo National Stadium. E kwota mokwongo MAB noyudo loch points 28-11 ka e kwota mar ariyo Mustang noyudo loch points 22-15. MAB noloko liet ne tim mar Mustang e kwota mar adek kendo yudo loch points 23-12. Kata kamano e kwota mogik tim mar MAB noyudo loch points 17-14. Tugo machielo Umoja noloyo kod Ulinzi points 49-31.
Club mar Real Madrid mitayo kod kocha Carlo Ancelotti noloyo club mar Real Mallorca gonde 4 kuom achiel kokalo kuom jotugo Fede Valverde, Vinicius Junior, Rodrigo kaachiel gi Antonio Rudiger makoro chwalogi nyaka e thuolo mokwongo e chung timbe e lig maduong' mar adhula e piny mar Spain gi points 15. Max Verstappen mariembo ne tim mar Red Bull oloyo Charles Leclerc e piny mar Italia e tuke mag langa